machiegni to mokwongo mag thund weche mabende waikoni gi lak sechegi. Oula odaro ji madirom 500 miechgi e gwenge mopogore opogore mayudore ka chung' od bura ma Karachuonyo. Japith moro mag jamni alwora manyakwere West Nyakach kwano lala bang' rao monjo dalane kowuok e aora Miriu kendo nego dhok 5 kachiel kod dhiang' achiel mar jirande Otieno Manyoro. Bende doma malo chungo kuom thuolo machuok tije duto ka okumba mar thieth mar NHIF. Machiegni nyinga Roda Udhiambo. Oula odaro ji madirom 500 e miechgi e gwenge mopogore opogore mayudore ka chung' od bura ma Karachuonyo to ka aora Kibuon muoch kalure kod koth mapek mabende dhi nyime gi chwe e gwenge go. Familia moyudo midhiero no wuok e alwora ma Osodo e Wang' Chieng' Ward, gwenge mag Kosdano kanyakla kod gwenge go mag Kamuga, gwenge mag Nyaula e Central Karachuonyo Ward ka koro gidar kendo gimanyo kar jot e Simbi Kogembo dispensary. Familia go ne ochiwo kinyi kendo yudo ka utegi opong'o pi to ka aora Kibuon muoch kalure kod koth mapek mabende osebedo ka chwe kuom ndalo 3 mokalo e gwenge ma kono. Coordinator mar kambi mar Red Cross e kaunti ma Homa Bay Samuel Omondi wacho ni familia go koro jote Simbi Kogembo dispensary bende ka koro kwayo kony kowuok kuom piny owacho mar kaunti no ma Homa Bay. Koth mosebedo ko chwe mar chwiri ma ahinya ndalo 3 mosekalo osekelo hinyruok gweng' ma Central Ward Karachuonyo, Simbi, Kogembo, Nyaola, Wang' Chieng' bende gwenge machalo kaka Chuowe Beach, Osodo kuma moingo ji 500 sani osechuno gine gidak kuonde ma pi ok opong'o. Puothe bende osedhigo to kod gik mamoko machalo kaka gwen kod jamni. Nyaka sani watimo assessment ka wariwore kod county government ma Homa Bay kendo kwa jowa modak kuonde ma ong'ere ni pi pong'oga mondo dar kata dhi kuonde gibed alert gidhi kuonde ma bet oting'ore gi malo matin. Kinde no bende wakwayo support koya kuom organizations mopogore opogore man kod thuolo mar chiwo kony ne joma pi odaro kata joma nigi hinyruok mondo tudre kodwa kokalo kuom county government ma Homa Bay, department mar disaster kata Kenya Red Cross Homa Bay. E kaunti ma Kisumu wayudo ni japith moro mag jamni alwora manyakwere West Nyakach kwano lal bang' rao monjo dalane kuwuok e aora Miriu kendo nego dhok 5 kachiel kod dhiang' achiel mar jirande Otieno Manyoro. Mamoke wi mano wabro miye wecho manyien e kinde mabiro. Doma malo chungo kuom thuolo machuok tije duto ka okumba mar thieth mar NHIF ka girito chuogo aputa mabende biro yango adiera e wi omenda mibandho okumba no mar thieth kaka ne oketi e oboke moyiedhi mar piny owacho ma pacho kae. Komachielo bende ni jochiw thieth e bwo riwruok mar Universal Health Coverage kata UHC obago ng'anyo kinyi makawuono e boma ma Nairobi. Ng'anyo no ne gibago oko mar apisi mar migao mar thieth mano ka bende gisundo piny owacho kuom rem winjo ywak gi kinde ka kinde kalure kod winjruok ma bende ne giketo. Tuko kandazi zaidi ya 7. Tuko na lab tech, tuko na wauguzi ambao ni nurses, tuko na clinical officers, mandaktari wao tuko na wao saa hii kwa sababu yao imeshughulikiwa. Na ndio tunauliza hii swali. Kwa nini Nduare ama Ministry of Health inabagua wafanyikazi wengine? Inachukua kanda moja na wengine wanawatupilia mbali. Kawadhi nyime bende wayudo ni piny owacho koro rucho oko welo mar directors mag board mag kembe sukari mag piny owacho mabende koro ni to okete lwet ji giwegi. E notice mane oketi e oboke tarik 12 dwe mar 5 gane jatend piny Migosi William Ruto nowito oko welo mar jokombe kata jokoma mag boards mag kembe sukari kaka mano ma Chemelil, Nzoia kod Sony. Chemelil yande ne itayo koda John Nyambok, Sony bende ne itayo koda Jared Opio, ka Nzoia Sugar to ne itayo koda Alfred Kangati. Mago makore jatend piny owito oko kata orucho oko. E notice no bende jatend migao mar pur Mutahi Kagwe owito oko welo mar jokanyo mag board ma Sony, Chemelil kod Nzoia.
Wadhi kaunti ma Mombasa kama wayudo ni tend kaunti ma Mombasa wacho ni ochungo gedo mag udi 27 ma bende wacho ni oger e yo ma ok owinjore, gino makide kelo masira to chuthe kinde ni ma bende koth mapek dhi nyime gi chwe e gwengego mag Mombasa. Magine giwacho ka moko kuom jodak bende seyo tend kaunti no kuom chiwo lesen mag gedo aoyaye, gino magiwacho ni nyayo wach pioula pongo kuonde dak mathoth e bomano ma Mombasa. Jojako miyo waler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Nyumba 27 tayari zimepatiwa cancellation, hauendelei kujenga kwa sababu unajenga huku unaumiza watu wetu. Unafaa kujenga kwa kutumia njia fulani. Mano gavana mar kaunti ma Mombasa Blue Nyumba 27 tayari zimepatiwa cancellation, hauendelei kujenga kwa sababu unajenga huku unaumiza watu wetu. Unafaa kujenga kwa kutumia njia fulani. Mano gavana mar kaunti ma Mombasa Blue Sharif Nasir kakoni gisechungo gedo mag udi 27 mamoko igero e rang'iny ma ok opuodhi kama moko bende igero e kuonde ma ok owinjore. Yaani tunakuambia hata kama umeweza kuanza pale ulipofika, either urekebishe na ulipe faini, na zitakuwa ni faini za mamilioni. Kaluwore gi Hesbon Osumbo yo man jadak Majunda, gedo mag udi e kuonde ma ok owinjore chalne timore nikech mibadhi mitayo gi apisas mantiere e kaunti. Samoro jok matimo biashara ko either gin mek jok ma are enforcing county laws, or gin jok matie county, or gin jok ma golo mibadhi ne jok ma are enforcing the laws ma governing this county. Koro ma en changamoto maduong', omiyo waneno ka ok wan safe. Kabena Otieno jadak ma Maweni to bende seyo jopiny kuom nyayo weche mag mibadhi nikech weche mag siasa. Kich gavana bende neno ko dhi matek ahinya, kinyo koso kura. Koro nyako tim mana gima omoro go jopiny. To jopiny gi bende gin bende ema gichalo muofni. Sama chandruok osewuok nigi. Koro ka giwacho ni sirikal konywa, sirikal konywa. Ka sirikal obiro kata kadwa loso yo, nyaneno ko tem dak kuonde gi kanisa moro neno ko dwa loso yo. We gudi mager machalo kich mo oso kombe kuma gintie. To kiny ka chandruok osebiro no tineno ka kendo gine mag blame ni sirikal rach. Sirikal emoromo golo koke mna ka kunyo kwacho golo koke. Sirikal oromo golo koke mager ma onge kubembelezana. Osumba koni gavana ma Mombasa nyaka to koro wuok oko motegno mar kedo gi masiche ma apoya mosebedo ka nyiedhore Mombasa to chutho mago mag pioula, mach ma wang'o udi kaachiel kod sienyruok mag dag minyaga maduto kelo tho. Ok wanya bedo gi ji kata ma are defective, ma ok nyal tiyo kaka chik wacho, ma ketone leadership mar governor tich nikech eneminene kaka failure. Yet nitie jomomiyo tich monego beni timo tijgi yo makare, to ok gitim nikech either nitiere favoritism kata nitiere mibadhi mamiyo tich ok nyal tiyora makare. Omiyo waneno ka ngimawa ok ni kama ber kaka jodak ma Mombasa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni piny owacho mar kaunti ma Siaya kokalo e chenro mar the National Agricultural Value Chain Development Program ochako chenro mar tiego jopur ewi weche maketo arita mar chiemo kata food security. Kana loso odiechieng jopur manyo bagi ei North Sakwa Ward sub county ma Bondo, apisa maduong' ma bende ochung'ne weche mag pur e gwenge makono Jackson Achuti ne wacho ni chenro no oketi mondo mi jopur obed gi riekni manyalo konyo ting'o malo weche mag pur. Koke kaunti ma Siaya, George Amolo miyo waler mathoth wi wachni. What we are doing here, we are training farmers right from the planting up to harvesting. Now we are capacity building them to have enough knowledge on a good agronomic practices for them to go and also train other farmers out there to increase productivity and hence food security in our county. Mano jalonye weche mag pur kata Agricultural Extension Officer man North Sakwa Ward sub county ma Bondo Migosi Jackson Achuti mawacho ni chenro ni
gichano tiego ma ok tin ne jopur 5,000 kochopo giko higani. Right now we are training we have 4 zones in North Sako Ward. We have Abomu, Ajigo, Barchando, and also Balkowino. So in each zone we are targeting 80 farmers, and those 80 farmers each is going also to be a role model farmer for other 10 farmers. So basically we are targeting over 5,000 farmers for this first year to have gotten these good agronomic practices on those crops which we have stated. Kabendo nyiso adieri ma en go ni mai chenro mabiro konyo e bero keyo to kod medo chiemo e kaunti ma Siaya mangima nikech jopur osechako rwako wach pur kokalo e yor lony manyasani. I can tell you I'm very optimistic. I'm very optimistic and I'm very happy, and the crop of farmers we have right now, I can tell you we are going somewhere, because 10 years ago adoption rate was very low. It's about 20-30%. I can tell you right now adoption rate is over 80%. For every 10 farmers you train, you visit 8 or 9 of them, you will get doing exactly what you told them. But in 10 years and back ago, you could only get 2 or 3 farmers practicing. So I'm telling you we are going places in terms of productivity in Siaya. Migosi Achuti nowacho wechegi e kinde chenro mar tiegruok manyogi bago ne jopur yo Ajigo, kama jopur kotelnegi gi Rafael Ngaywa to kod Pamela Chieng norwako e chenro no. Amor gi weche mag pur ma jo agriculture sekelo mondo mwatim mondo mwapuonjre mondo mi wayud yore gi riekni mwanyalo dongrego mondo mi puro bed mar ohala. Koro amor ni pur ni bro ya wiwa gi pachwa mondo wadhi mbele maber. Nyaka wadonj kae wasepuonjre gik mang'eny. Nyaka wachako puonjre kae wayudo ni nyocha walal mang'eny, pesa mwatiyo nyocha watiyo go ng'eny to ok wayud yuto. Koro kae wayudo ni wanyalo puro puodho matin to wapuro mar ohala, aeto ngima wa be dhi lokre. Nyithindwa dhi yudo school fees, wan bende wanyalo timo projects mamoko kawa puro. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Gilipot ma George mabendo kelo waigiko mag weche manyine yorno maradimba gi lak seche gito magithund weche mabende ne waikoni. Oula odaro ji madirom 500 miechgi e gwenge mopogore opogore mayudore ka chung'od bura ma Karachuonyo. Japith moro mag jamni e alwora manyakwere West Nyakacha kwano lal bang' rawo monjo dalane kowuok e aora Miriu kendo nego dhok 5 kaachiel kod dhiang' achiel mar jirande Otieno Manyoro. Boma malo bende ochungo kuom thuolo machuok tije duto ka okumba mar thieth mar NHIF. Watude koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyine yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelne gi Cooperative Bank. E kinde ni mar back to school inyalo chulo bills ne duto kitiyo gi Coop ATM card mari kata M-Coop Cash App kata kidiyo *667#. Ketni nyathini pocket money direct nyaka Coop prepaid card, chul school fees direct kitiyo gi paybill 4002222. Urkwayo mar hola miyudo sano nyaka maromo siling 500 kidiyo *667# kata M-Coop Cash App. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni kocha maduong' mar tim mar Bidco United Anthony Ahulia owacho ni tim mare kedo matek mokalo maneno ni gidong' e lig maduong' ma pacho ka e season mabiro. Tim nero mawuok e gwenge ma Thika ni e thuolo mar 6 e chung' mar lig mar FKF gi point 29, mana point 2 kende moingo mar Sugar ma bende ni piny gi e thuolo ni. Mechi lote zimesalia ni mechi za kufa kupona. Manake ni mechi lazima tushinde zote ndio tuwe na uhakika kwa kwenye ligi msimu ujao. Ahulia wacho ni bedo ne oko kanen gi tim mar Kenya ma jotugo manie bwoigni 17 e piny Misri kod mano ma bwoigni 20 oduoko chien nyalo mar tim mare mar yudo loch kinde ka kinde. Msimu wote ya kwa karibu tumekuwa na shida zake, tumekuwa na shughuli nyingi. Kuna wakati nilitoka na ile timu ya vijana miaka 17, alafu muda mwingi wakati huu nimekuwa na vijana miaka 20, lakini licha hayo pia tumekuwa tuna msimu mbaya, msimu haujakuwa mzuri, tumekuwa tuna msimu mbaya kama timu.
Bidco pod ok olo tugo moro amora kuom tukegi adek mokalo e kindgi gi FC Leopards, Bandari to gi Posta Rangers. Gino ma Kulia wacho ni biro miyogi mijing'o ka gidhi tugo gi tim Shabana e paw tuke mag Usii odiechieng' makiny. Itabidi niongee nao wajue mali tuko na waane kabisa kwa kila mechi tunayocheza wamechua tutoki bila point, at least tupate kitu kwenye kila mechi tunacheza, na ingekuwa poa sana kama tungepata ushindi kwa kila mechi tunacheza. Jang'we aputh njiri mar piny mar Afrika ma milambo Bayanda Walaza opako mokalo jang'wech mar Kenya ma bende en jaloch mar Afrika e ng'wech mar mita 100 Ferdinand Omanyala kaka jalo momiyo obedo gi mijing'o mar ringo matek e kind pinje mag Afrika. Kowuok e loch mar mita 100, mita 200 kaachiel gi 2024 e World Under 20 Championship